oganda ma odak e gwenge manyando biro winjo matek ka sirikal ok omiyogi konyruok kaluwore ni en konyruok ma gisebedo ka giywago kuom higni mathoth nyaka chakre. Wadhi nyime kod weche manyien kama riwruok mar Jochiw thieth the Kenya Union for Clinical Officers obuono mar dhi ng'anyo kochakore tarik 23 dwe manyien e gima giwacho ni akweda e chenro manyien mar okumba mar thieth mano Social Health Authority. Margi ma higa ka higa mano bagi e boma ma Naivasha odiochieng' ma kawuono, riwruok mar Clinical Officers oseyo board mar okumba manyien mar thieth Social Health Authority kuom weyogi oko e chenro mage gino mowacho ni kidek thiro chutho sekta mar thieth e pacho ka. Ka giloso gi jofwambo, jochiw thieth go obuono mar bago ng'anyo e thuolo mar jumbe 3 ponono ni sirikal ok owinjo ywakgi kendo nywakogi e chenro mar thieth e bwo SHA. If in the next 3 weeks this discrimination and exclusion under SHA is not going to be resolved, on 23rd of December, clinical officers, all of us shall be downing our tools. Jakom mar riwruogno Peterson Washira lero ni jochiw thieth e bwo riwruok mar Kuko omako kama duong' e ute thieth mag ji giwegi e pacho ka kendo weyogi oko dhi hinyo ngima jo Kenya. The majority of the private health facilities in this country, about 65% and above, are owned by clinical officers. When we are denied the right to be contracted and offer services under SHA, it means more than 6 million Kenyans are unable to access health services. Kenya has only 5 dermatologists, though that's from KMPDC. But then we have 150 dermatology clinical officers, meaning all those cases of dermatology are seen by clinical officers. So if you decide to remove us from there, then what are you trying to say? As we speak now, many of our patients have not had surgeries done because there are no we cannot do the pre-authorization for us to get services done. 90% of all eye services in the country is offered by a clinical officer. Lakteche go oseyo jakom mar board mar SHA magiwacho ni nyiso ayiere kaka otiyo kod riwruoge mopogore mag jochiw thieth e pacho ka. We want to ask the president, especially the chair of the Social Health Authority, Dr. Abdi, who has shown to be very partisan and who cannot be able to differentiate between his cadre and cadre politics, and ensuring that we achieve the universal health coverage. We want to ask the president to sack him and to sack those people in SHA that are extending this exclusion and discrimination and that are stopping the government of William Samoei Ruto from being able to ensure that they roll out UHC. Maabiro manodio chieng' achiel tok riwruok mar lakteche KMPDU golo lakteche maraga kata interns e ute thieth e wi lwasi marach mar tich.